Nyakoromo Gajwang' mana kaka olernu kanyo gi jafwambo mara Walter Nyambaga mane oluwo wach ne yo makare mano kanyo mago mane otuch e log tich mar DCI e kaunti ma Kiambu. Ka bende seche gi Nyakoromo Gajwang' dwaher mar nyisi kit jatelo ma Fred Matiang'i en. Inyalo penjri ni en jatelo aina mane. Bende wadwa ng'iyo ngadho mag telo mosekadho e pacho ka nyaka nochak bedo e lai mag telo ma pacho ka. Nyakoromo Gajwang' inyalo paro ni Dr. Fred Matiang'i wachake gi tije mage. Nobedo japuonj mbalariany ma Egerton gi mano ma University of Nairobi kata UoN. Kaeto tarik 23 dwe mar ang'wen higa 2013 nobedo jatend migawo mar tudruok ma pacho ka. Kama bende nochwalo chenro mag keyo weche e yor lony manyasani mano midendo ni digital. Eka bang'e Nyakwarom Gajwang' bende wayudo kanyo koting'o tije mag Matiang'i gin mano moriwo koda ka loko chenro mag rito penj. Mano bang' ka nosebedo jatend migawo mar somo ma pacho ka tarik 24 dweno mar 11 higa mar 2015 noloko chenro mag rito penj e pacho ka. Wach maber nomiyo kuo mar piny nodok piny mokalo e pacho ka. Bende nochungo tich apisas moko mag duol matayo wechego mag penj kata KNEC. Kaeto bende noduoko chien kinde manono penj. Omiyo jopuonjre noyudo thuolo makare mano mar yudo duokogi e seche ma owinjore. Bende kapod warango maga mago motenre kod jatelo mano Dr. Fred Matiang'i tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 Nyakwar Mgajwang' nobedo jatend migawo mar arita e yor Kojolo. Mano kanyo bang' tho mar Joseph Nkaiseri. Mano kanyo leo mano omako lemono mar arita. Kaeto bende noduogo puodhe kaka jatend migawo mar arita tarik 22 dweno mar 1 higa mar 2018. Mano bang' tayo migawono e yo makare kane oseteme e yor Kojolo eka bang'e noneno nyalo tayo migawono e yo makare. Eka bang'e piny owacho nopuodhe kaka jatend migawo mar arita tarik 22. Eka bang' Nyakwar Mgajwang' Dr. Fred Matiang'i nodhi mbele gi weche mag telo e pacho ka. Tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 nobedo jatend migawo mar arita ma Kojolo, kama bende norido chike ne kweth mane kwedo sirikal bang' yiero mar 2017. Bang'e noyange kod mbi mar tayo migawo ma kamano. Kwadhi mbele Nyakwar Mgajwang' bende wayudo ni Dr. Fred Matiang'i inyal pare kuom chik mar loro ute mag fwambo. Mane kinde mane Raila Amolo Odinga nochamo muma kaka jatend piny Kenya, mano wacho ni en jatend jopiny. Mano kanyo mane otimore Uhuru Park tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2012 kaka kama bende ne en jatend migawo mar arita mag weche ma pacho ka. Kaeto bende tarik 22 dwe mar 1 higa mar 2019 Nyakwar Mgajwang' nobedo jatend jotend migepe e pacho ka. Ka bende kono rango kaka migepe ma pacho ka itayo. Bende nobedo jakom mar rom jotend migepe bang'e lemone nokelo liet mokalo e paw siasa e pacho ka. Eka bang'e Nyakwar Mgajwang' kapod warango mana mago motenre gi Dr. Fred Matiang'i tarik 22 dwe mar 1 higa mar 2019 no kabe pod en mana jatend jotend migepe jalup jatend piny Kenya William Ruto noneno ka gima nokete tenge. Eka bang'e inyalo paro Nyakwar Mgajwang' bang' ma ne nitiere pogruok ei kweth kata sirikal, gino manomiyo Dr. Fred Matiang'i noduogo siro Raila Amolo Odinga kaka jatend jalar kom tend piny Kenya. Mano mana machuok kende kotenre kod ngima kata yore mag telo mago mag Dr. Fred Matiang'i.